Kisumu. Achije ariyo kuom aboro mitudogi monj manotimore kindala manoyuorie kod kweth mar linda mwananchi e kanisa mar ACK mar St. Stephen's Milimani Kisumu owe thuolo gi rambun maromo Sh1.25 kata omenda ching maromo Sh435,740 e kinde ma achije auchiel wetegi mamoko ochakore chopo e nyim doho. Biro kaluwore kod jang'ad bura maduong' e doho ma Kisumu Dennis Mikoyan ng'ado bura ni jomin buche norem pedho neno malong'o mane nyalo mono achijego eko mi thuolo mar yudo rambun, kowacho ni achijego ne ochopo e nyim doho giwegi ma ok gilewo kata obedo ni ne owegi thuolo chieng' wuok tich jumani tok jomin buche ne rem yango keth manidonjonegi godo kata tok kanosetiek timo nonro. Doho bende nogolo chik ne achijego mondo chiw obok mag ruodhi manyiso kama gidakie plus one surety of similar amount or cash bail of 10 shillings 435,740. The accused person shall not, whether by themselves or through any other person, contact, threaten, interfere in any manner with any of the complainants, namely Tom Olo, Zephania Onyango Gutu, Stanley Owino Okoth, Caroline Adiambo Lucy, Wycliffe Omondi, Edwin Omondi, and Cliff Ocheng, or with any other prosecution witnesses. Jotelo masiro serikal mar Broadbase orwako lendo manyo jatend piny